Piny Kenya oketo winjruok kod piny Eritrea mar golo oko oboke mag wuoth mag visa e kind pinje ariyogo. Jotaa ariyogo bende ne oketo girimiti mar keto maino e tiyo kamoro achiel e sekta mopogore opogore. Gik motenore kod weche pur, ohala, wuodhe mag ndege, teko, pi, limbe kod jiwo dongruok motenore kod mwandu mag nam mago mabende. Jatend piny Kenya William Ruto norwako Eritrea e riwruok mar IGAD. Isas Afweriki ma Eritrea ne nie limbe mar ndalo ariyo e pachoka. Will build into our desire as a region to create more connectivity, more networking, to enhance business, to enhance investment, to enhance trade. It is contradictory for us to continue to erect borders with visas and at the same time try regional integration and regional trade. This is no new invention, it's not reinvention, we are not reinventing anything. This is an obligation. In the name of the peoples of the whole region, we have to assume responsibility and revitalizing IGAD so that we can have a functional, real organization for the region is critical. Without that mechanism, ideals